Adhiambo kaachiel koda Crispin Otieno kantiere kaunti ma Kisii. Millicent Adhiambo ang' miyowa ler e kaunti ma Kisumu ni gik mage matimore kanyo kotenore kod arita kwe. Crispin Otieno ang' konwa ni nyaka sani chenro mag chamo muma e kaunti ma Kisii ochopo kanye. Gavana moyier Mano Simbarati ikruok chalo nade. Wachaka ne kanyo koro gi Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Millicent, Kisumu nyaka sani report moyudo ni jochieo ka nigi kibaji ni arita kwe to chalo nade. Ka nyaka sani intiere jogo modak e kaunti ma Kisumu mane kar chung' od burano ma Kisumu East. Nyaka sani e gwenge ma Nyamasaria molem kanyo kerango kata gwenge mar Rabuor kanyo. Chal mar arita kwe en nade? Weche chalo nade kotenore kod arita kwe kaunti ma Kisumu? Millicent. Erokamano nya Cleophas, achiel kachiel ka bende wane dhod apis mag jogo mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda kuma bende nyaka ne wach mar medruok mar rochruok e arita kwe e kaunti ma Kisumu kaendi ahinya to e kuonde ma jodak yuto gi ni piny kaka Nyamasaria, Molem, kamoko bende wayudo nyaka ni donjo nyaka gi e town yo Tom Mboya, Okore kocha kaachiel kod Rabuor. Oganda koro odak kod luoro ka bende koromo sa 2 otieno to en gino ma ji ng'ado weche mag ohandgi kata yor yuto gi e kore nikech nitiere kweth mag jonjore ma sani owuok ma bende monja ji ma onge gima gidwaro iri kata in jal ma wuotha to onge gimiting'o to gimonji ma onge gimitimo to en monj mar beto go jalo iwei ka ichiegni gi tho ka bende monj ma kamago oseweyo machiegni kod ji ariyo ka osewito ngimagi ka jomodong' to nie e kind akuru gi asumbi e osiptende mopogore opogore. Kan kod achiel kuom jokanyo ma bende ne ochung'ne kedo ne ratiro mag oganda mondo mi olernwa ni to nyaka sani nyaka ne kweth kata mar njore chak monjo oganda gisere kod cases adi mag oganda ka bende pok awuoyo gi jogo giwegi ma bende chieng' ngeso ne monjno ojuko ka bende gin mane yore gi mag menyo kata moko bende ne dok e utegi. Machiegni nyalo lero matin ka bende pok awuoyo gi oganda ma bende sani kata kamano ineno ka gin rema mokadho. Inyalo nyiso matin to gini endi ochakore karang'o tang'o miyo medore okinyi godhiambo to jogo mochung'ne duoko chien kata ng'iyo arita kwe mar oganda e kaunti ma Kisumu kandi bende nitiere gino ma gisetimo nikech chunto aneno ka bende umbe osechako timo maru kaka jogo makedo ne ratich oganda. Erokamano ahinya. An iluonga ni Boniface Ogutwa Kach. An atiyo gi migawo miluongo ni Kisumu Peace and Justice Center. En wach malit ahinya ni kogik sani okinyi kwachiewo to nyaka wayud ng'ama nogo kata ng'ama ohiny gi jonjore kata jomaundu maliwogi ka gidhi ot. Jogi tiyo gi pikipiki kendo wafwenyo ni gigolo number plate. En gima muhimu ni wawach ni ok gin jo bodaboda, gina jokuoge matiyo gi pikipiki to giliwo ji, giriti kisanyiepo kata kidhi dala to sani giweyo ji kuma ntiere taya, giritie mudho ka idhi e corridor madhi ot to giliwi tipo makogo wi gi nyundo. Gikwongo gichoro wang'i gi taya mar pikipiki no aito gigo wi gi nyundo kata gigo wi gi chuma kata ipo mana kotong'i gi panga. En pattern manenre kata kuom jogite king'iyo adhola manie wigi ni mana kamoro achiel manie dier wich ka nyiso ni kanye ma gikwongo gigoyo ma paro lalni aito gimaye gik moko te aito giringo gi lal piyo gi pikipiki. En wach malit ahinya ni nyaka sani polis pok waneno komako kata mana ng'at achiel kata apiko achiel. Sama lose kodini e wik achiel mokalo ni wasabedo gi cases 9 mag jomosago makata nyoro ji ariyo, nyoro gotieno ji ariyo nogo. Achiel en pastor mantie Ofunyu to achiel en kijana moro ma wawinjo ni pod ni mane osuptal nyaka sani. Omiyo wadwa kwayo polis ni un gi right mar miyo jopiny te security. Arita mar kwe ni e lwetu makok unyal timo to wan kaka jo ratiro mar dhano koro wadwa kaonu hatua nikech wafwenyo ni kao kuti to emomiyo ka jokuoge gi be koro gibedo gi free time. Girita ji saa 2 nyaka saa 3 nyaka saa 4 mane sama gigo e ji mang'eny to ma en sama pod ji ntie, ma en sama kata ka polis nyalo respond to nego bed ni response bedo fast to jogi nyalo maki to mondo gini otimre kamae kaka waneno timre pattern ni en gima nyaka wawuog oko mondo walose.
Erokamano ahinya. Abiro teri achiel kachiel nyaka Ramogi Kajwang' mondo mi wawinje kowuok kuom jogo ma bende jonjorogo eko osemonjo kendo gin gi rem mokadho mondo mi gilernwa ni to monj ma kamae gin otimo gi karang'o to giwinjo nade gi sani nikech ineno kaka gibet ka ni gin kod alama mag rem e chuny wiyegi machalo ni jogo nitie pattern ma giketo ma gimonjo godo oganda gi machiegni mana kinyalo somo machen kichako gi nyingi nyalo lerona mana ni odiochieng' manomonji niya kanye to nidhi kanye to ne giyudi kanye to bang'e to ere kaka nobet. Kachako gi nyinga iluonga ne Michael Omolo au Funyu lakini apango landi Ragumo. Chieng' Monday tarik 22 na atieko tich mar asol. Gimoro saa 3 nawacho ni warawe ol kanyo mondo ane kata mana news mag Supreme Court gi. Koro kono chopo saa 3:15 naneno ka koyo medore koro nawuok mondo adhi akaw jaket moro mondo aduga ne mpira. Koro kachopo machiegni 20 meters to kuma ninde to awinjo mana ka gimoro chwado tok wiya to achal ka gima shoko goya ta lwar piny. Ka lwar piny to paro mondo odugona after seconds. Taneno ka jomoko ni mbele na kama chiegni gi dhot kuma adake. To kagone gi uwi ta simo na sofu to simo lwar. Koro amoko touch mar simo to kamenyo gini to giringo gidhi. Koro kawuok adwa ni mondo adonj ot koro awinjo ka gik moko ndong kuoma nikech pacha ne ok ong'e ni ang'o manotimo. Awinjo ka gik moko ndong kuoma tapenjo ni koso pie ma jogo olo kuoma to goya shock. Koro as time goes by to aneno ka gimoro mar kwaro ndeng na simu. Chak mar ariyo ndeng na simu. Koro wacho ni jogo onega. Kadwa nadonjo ot ni to gino nura magora piny. Kanyo ma jirani ma dak go nitie ka no wadwa emobiro mokonya mang'isa ni bwana gin nyaka tiri suptal gino kinya bedo kam emoring kod tiro suptal Russia. Osainya koro kaluwore gi gima jalno makedo ne ratiro mag oganda wacho ni jogi monjo kuonde ma mudho nitiere. Be nitie kwayo moro amora munyalo kwayo ne jogo kata jotelo manyocha tere kombe e kaunti ma Kisumu kaendi mondo nikech wayudo ga ni wach keto techni e streets kuma ji wuothe en tije jotelo wa mwatede e kombe. Kwayo mane munyalo chwalo ne weg ni josiasa ma bende nutero e kombe kaka jotelo madwa telo nu kuom higni 5. Nitiere tije moko ma kata kapok idonje telo tidoni mondo tiketi e telo nitie moko minyalo tim koro kaka taya nitie kuonde moko mag mudho minyalo kete taya koro kaka kuma nogoya from a distance of a center to kuma nogoya onge taya kata chiel koro jogo nokawo advantage mar onge taya no to gigoya kaeto ne giwuok e toka no kaneno gi. Koro kwayo mane ma un go ne government kaber to okong gini moro mane gino Uhuru Muigai Kenyatta ker mar Kenya okelo ni mondo non jo pengi maber number plate gi brake light gi onego bed ni ng'iyo gi mondi ok ni ng'ata riembo peng kata nyathi matin ng'ata riembo peng tek no ng'e riembo peng oriembo nyaka non gi matut mondo ng'e ni magi joma chal nade. Pero kama na manya mapiyo nyalo nyiso mari Ninga Philip Nyango adak Malem jogo na attack taka na wok chieng na wok e tich koro fa moroka kana gisak tata awok nyo moko chapat Malem ka gi gweno gi energy ema poka pikipiki moro kala temo go tok wiya karka ema luar pinya temo yuak kata onge kanya yuak adede kamano mama deta ka brother ndo temo ko wa osi kora kwa mondo ka gi na ka police post moro kata Malem ka manya konyo. Bana kamano Cleophas mago mana weche mamedo luonu ka bende podwa medo wuoyo gi jogo ma bende nosemonji mondo migi med lero matut kata wedegi mondo migi med lero matut ginyiswa ni to gi sani endi wan gi jotelo ma bende no donjo e kombe mopogore kaunti ma Kisumu kaendi god jogo ma bende chung ne arita kwe kaunti ni endi gino ma gidwaro ni mondo timne nikech koro kaka dhini endi nitie kaka ngima oganda ma jo Kisumu dak kod luoro kendo gotieno koro kinya wuotho aoyaye kata ka ine kar tiji nikech iyudo ni jitinde menyo kalure ni ngima oidho nyaka seche mokalore. Cleophas wamedo luonu wechegi inyalo dhi nyime kod kelo weche e lak sechegi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Kangi mitemo mana lero kendo angi tema e weche mag migago kangi yudo pacho bila ma kaunti ma Kisumu ni to giwacho ang'o kotenore kod monj ma kamago mosebedo ka thoro wuok mane ka chung burano ma Kisumu East ma bende wacho